ni bibedo no tieko gi koso ok otieko gi. Nyalo tieko gi e national politics. But samoro nyalo gero gi e siasa makaluo. Nikech ng'eyo ni gima timore national politics dhano dich gi maendeleo mar Kenya mangima. But kaka gidhi tiyo gi gino mondo mi giket touch gi nyangile margi oliel kaluo, mano dhi bedo a different game altogether. Nikech nitiere koti milaro. Igeni kiwacho ni bro lure gi kaka gitusage national level ni bro propel gi to ka anan di paro mopogre. Igeni ni waziri ingeni William Ruto ni bende wasewacho ni nigi gimoro ni the Moi template. Ma William Ruto go siasa kamoi. Ma kamora mora modhie to waziri tenya kabedie. Mondo kodo wach stima huyu mungwana Opiyo Wandayi. Hii mambo ya stima hapa tatoa. Bas. Huyu mungwana John Mbadi, hii pesa wanataka hapa. Tingeni William Ruto secha ku campaign. Ma 2027. Okaparie ni John Mbadi bro bedo gi nafas mar dhi magunga to dhi sindo to dhi beta. You see, manyech masani otimo nikech sani ka ene od bura to ng'e ni Teacher Beach gokinyi ose luar Kisumu airport. Sangwen ene rally mokwongo kata bura mokwongo kata liel mokwongo. To inade odwa timo gi ang'o liete kata ng'wen kata beach. To timo kamano ngeso, to timo kamano Jumapil, to wuok tich otimo ang'o oduogo Nairobi. Sama in waziri to president of the Mombasa ndala beach kaka koro nyo en Mombasa kochakore Friday mapukata kawuono pod en coast no. In kode kucha. Yeni egweng to jidwa neni. Jok dwa jok mioro ingeni samoro ng'onyo ga lwetgi. Gimore go dok ogol te. Onyalo ketho wach maore gi jatende. Middleman. Ka ng'ama ni piem go to nigi nafas mar ground. Ubagi. Ng'iye ni to waziri adima ni nitie serikand Uhuru Kenyatta. Mane dwa chung governors. Benitiere manoyudo. Mane manyo komar governor ma Kericho Charles Keter. Yes. Wameni nyara wela bibe. Nyara wela bugeye kapokwa chomo. Kata Cecil Kariuki. Nyandarua County. Kimemia benentie. Aparo ni gimonego jopiny ong'e niya, ka kom mar waziri ni kao okone gitug siasa. Emani winjo ka wacho moko ka wacho ni chik wacho ni they shall not be members of parliament. Nitie gimomiyo chik wacho mano. Manyiso ni koro in loyalty mari into the appointing authority. Mine president mumi tijno. Omiyo kata kidhi e ground onego beni tiyo tich mumi mar ofisi no. Ok ni kori dhini kogiko weekend tiwacho niya ni anadwa pango delegation mar ji mondo ane ni ji adi maromo go Kisumu. Mondo ung'e ni mage jok mantiere godo. En ni office mitiyo neno kata kidhi e ground to Kenya wacho ni koro kaka Wandayi sani koro wacho ni en minister mar omiyo kodhi to penjo josiani ma connectivity onge del ni gitata nyaka yud stima onego beni gimotimo Siaya temo timo Kisumu temo timo Homa Bay temo timo Baringo temo timo Garissa maonge kamibro wache ni koro kae otime maber moingo kamachielo nkech en loyalty ne is to the appointing authority o kata ODM owuokeno kata ODM no onge kamo protero ne to do list ni anumi ati koro magi gik masetimonu e ground kaka ja ODM obet kotimo tich mar serikal oketi manifesto ne omiyo kata ka koro duogo 2027 onyiso jopiny dwaro lemo chiemo wuok office no eka koro nyiso geni an koro adwa timo ang'o adwa chung okonyal bedo waziri to campaign ne governor kato bedo waziri to campaign ne MP wa kuodhni egi kudna gimoro mapiyo ngeni sani ka jogo sachamo muma kwadwa dhi neno Ruto ngeni Wandayi mwamanyo
Toterowa. Timo delegation. Delegation ni Ruto. Ang'eni Luka Wich gi Festus gi Eric Oduor owinjo wachno maler ahinya. Koro Victor kapok iloke idwa loke adwa chiwo puonj bende ne jo mama nyaka wachiw. Yes. Nitiere jok mane nie sirikal mawaziri mane owan godo ma odhi dala sani kaluo nyowan gi waziri owan sani koro wayudo ji ariyo to kani ing'iyo kaka gik moko ne tugore chien kae gi jok mane Nyasaye otemo konyo adire mantiere ni dhano wiye jawil kendo dhano kosedo bendera to koro lokore Nyasaye. Nitiere achudhe moko gi jo black maluoro ga waziri gi wadwa wuoyo kodgi nikech koro samoro manyo luoro walo ka Sangwenya ka koro osewuok koro nitiere Sangwenya moko moseikore bang' Mbadi ka ma koro Mbadi ok dibedo Mbadi ma samoro kata State House mi jo wacho no ka koro wadwaro to gionge to bende nitiere madhi biro manyien ko piyo ka to gi mabende koro en godo jogi ema ketho ga ne jogi tich nikech gidino wang'i koro okidil gi jopiny direct gi gik ma jopiny dwaro mondo koro Nyasaye moro to tipo ni 2027 orumo tich momigi ni ang'eni John Mbadi winjowa wanda ibe winjowa tich momigi ni en tij wegi to samoro nyalo bedo maber kaka ber to nitiere jok moko madino ga dire ka miyudo koket gi mang'eny dhano chiegni 20-30 ka ma en orito mana gima wuok to ringo dhi godo kota jogi kibiro po ma samoro kata mana gima ber manyalo konyo jopiny kata mana paro moro maber giseringo gigeng'o gi chien ging'iyo ni to giyude ang'o jogi ema ketho ga ne jogi tich. Erokamano. Mar ariyo bende gin oganda jo Kanyanam. Yawuotu ariyo gi omi thuolo mar tiyo sirikal mar Kenya Kwanza gi jatend piny William Ruto. Gikone jatend ODM Raila Odinga omiyo gi gweth ni oyo dhiura dhiya utine oganda jo Kenya. Kata kamano mano kuom nyiso ni chandruok duto tema in go kaka mano biro rumo nikech opio wandai mar energy kendo John Mbadi dhi bedo wuon pesa jatend migawo mochung' weche mag pesa ka en puothi chomri gi puothi ter ka en ohala mitimo chomri gi ohala matin walama lemb geno ni kamoro chenro modhi gi rieko modhi miyo jatend piny Kenya biro konyo uchumi mar piny Kenya mondo pesa obed ang'o e mfuku mari to nono ni kori beda piny idwa tholo kuoro ibiro mote badi nyakwara moka jwang mano chuny wach mango kawuono kare wacho ka nitie jok moko sani bro wacho ni yani arita marwa ma treasury dong nitiere je osewacho ni jera chonye station ma koro sani rito Homa Bay suba koro ni mbele koro wacho ni antinde ka achiewo gokinyi tadhi madho chai ka waziri lunch ba chamo kuro dhiambo ba chiemo kuro katiyo kota dokot komia pesa moro matin tadhigo ya kitima na mari erokamano ahinya ing'eni wach mar ng'ai moro ma oganda luo nigo ndigini koro donje pacho ni endi ni makata change mari ng'ado nego dugni change ni wane sirikal kaka gik moko mag mbola mane wasechako neno gi kamoro duoko miwa nying marach samoro wanyalo time yor manyo content ma social media to kata kamano adieri mar wach en mano to Gen Z no yudi ang'o nikech chieng' tich ang'wen mokuom gi ne obedo kod ng'anyo moro madundo Nairobi kaendi kata kidhi yore gi mag tudruok mag X pod giwacho ni nenore ni jatend piny pod ok owinjo waje ibonyo podi emomiyo wawacho ni sirikal mar Kenya Kwanza pod bagni nikech gik ma nyithindo gi ne wacho ne gikungo gikone reject finance bill to kwise reject finance bill to koro lokie pattern mar sirikandini nikech gik mwanene sirikal ni ki jodito manitiere jotend migepe gionge lonyo moramora ni ka osiepe ni mikete kombe to gimo osiepe ni gitimo en ni giloso pesa to gimori ok gitine jopiny to kiseriembo jotend migepego to yiere jok miluongo ni technocrats jolony mar ariyo sami yiero ni to katiba wacho ni migepegi nyalo bedo matin 15 to mang'eny 22 dhiye matin mogik mar 15 cha ok wadwa neno gi ng'eny to
to nyithindo gi wacho ni nitiere weche mibadhi mang'eny moluoro jogigi. Kaw jogi maki ternwa e court mondo kapo ni nitie ni court to approve ni nitie mibadhi mane gitimo to timna ang'o kaw negi chik makare. Ang'o ma William Ruto timo? Duoko ji 10 to bende kapod jomoko pod ok dwa kawo lemo modong' ariyoge to timo nade? Obro ketie jogego. Ineno? So William Ruto ok winji gima nyithindo gi wacho. Emomiyo no wacho ni William Ruto timo ang'o? Odil gi Gachagua problem. Not shida mag jo Gen Z gi. Emomiyo ineno ka nyithindo gi oseko ni tarik 8 dwe mar 8 gidok ang'o? Gidok e ndara. Nikech pok owinjgi dwachgi mane gidwaro kapok otim. E sirikal makoro los manyien e cabinet ni oketie ji manoseriembi joma ne gin godo gi toka. Ng'eny gi pod otimo ang'o? Odong' kanyo. Kara en ang'o mitimo manyien? Ka ji 10 kuom 22 manigolo ka itimo ang'o? Ichak iduoko. Gen Z go mane wacho ni president nyaka lu katiba. Nyaka lu katiba. Jatend piny pok oketho dwaro mar katiba. Pok oketho. Bunge Yes. bro vet joge. VOJ kona ng'at achiel miparo ni bro dong' kotim mabunge ok be puodho. Karbeting kanyo kata Victor konego bi owach ni bunge dhi puodho jogi. Nikech Victor Mayo malich. Ichando jegi wach. Dimani ichando jegi wach koro wakonyi. Cosmetic. Yes, en cosmetic. Wase wacho ni ka Victor nikech wacho ni to wacho ne jopiny. Nikech ine mitabudho. Wase wacho ni waonge bunge. Mae mamiyo mheshimiwa John Mbadi osiepo waziri CPA king'iyo clip ma wa play mokwongo cha sama nene bunge kani puodho mawaziri mokwongo ka no wacho kong'eyo maber ni gionge majority no wacho ni jatend piny jok mimiyo wagi are incompetent machiegni ni 10 kuomgi kende ema nyalo bedo ni beyo modong' gide wadhiro oko te to nekech in gi minority e bunge ichuno gini gi lokro wagi thuon wewa mi mi no migi Inyalo paro kata nitiere waziri maniluongo ni Malonza. Yes. Mane kamiti wacho ni hao weyo matok nyalo. To kana ripot obire bunge. yes Donge no puodhe. Antie kaka beno bedo ng'ane no tetea ni Silvanus Osoro. Donge mo wacho ni kochope odura to koro jigo kura. Koro kata mana magi onge to Victor kapok imiye nyarawilo nikech nitie penjo mi penjo je ma ok adwa no lalna mar jo Gen Z ni nikech ng'eyo ni juma mokalo riwruok ma atelo ne mar Interregional Peace Network nineno ka wan kaka civil society nuwa biro manwa chiwo pachwa tadwa kuodho ni gimoro ka e Victor wach mi kuodhe radio gitivi ni jo Gen Z gi nyo anono e gini kendo ne gi anono mabang' kana wuon Victor nja na fwenyo ni nyithindo gi anono tamanyo achiel kuom jodito mar ODM ma bedo godo piny anyise niya gini taneno kudhiye to ka udhiye gima timore dhi nyis jakom 1 2 3 mano bi nyiso jakom ka nyise ni dhi nyis jakom ni nyithindo mane omak te gini taneno kudhiye ng'ama nyalo geng'e koro onge nikech ochalo koro gichalo nyako matin mane adolescence mosefwenyo jaera ne moro makati miyo machalo nade to chomo gini ti nikech rawera cha Jose tugo wiye koro kati goe nene jong'ora makati din dhoudi te to nyaka many kamorony godo modhi godo e ong'ora Victor nyocha na somo gi paro manyiso gini mokwongo nyithindo manyo mak te mondo we obila manyocha nonego nyithindo gi te nyaka maki nyithindo mantiere e odang'ech gi cases te mantiere e odang'ech te mantiere jela mondo miwe kaeto ukungu ng'ini mahitaji maru walain gi gik ma jogi dwaro awi maber jakom ncha no winjo wach ka jadito ni nyocha no tero ne wach making'iyo moko kuom gik mancha ne wawache demand marwa nyo chalo gi gik manyocha jakom owach makwang'iyo press statement mane jakom oro gimoro saa 3:04 to kwa dugu issue marwa saa 7 to ido ka gik chal lweny ni nyocha no chake gi jo Gen Z tidugi penjore ni kwang'iyo cabinet ni
to nitiere jok moko ma samoro ikgi pod ber kaka Mheshimiwa Mbadi, Mheshimiwa Opiyo Wandayi. To kiduogo ng'iyo to chien kacha jatend piny owuon nowuok mowacho achiel kuom gik ma nyocha notemo kweyo godo majni. Nowacho ni jok madhi tiye piny owacho sani ok dhi bedo mokalo higni 60, jogi o retire. Mae momiyo nyithindo gi nyiso William noriambo kotit. Bang' juma achiel oduogo kelo Alice Wahome. Alice Wahome jahigni adi? Opara nya jahigni adi? Ibiro ng'iyo ni kama wabetie ni nyithindo paranya samoro king'iyo wuode maduong' kata nyare maduong' biro yudo noingowa gi higa. Gen Z manyalo bedo nyikwaye. Gen Z ma nyikwaye gi nyikwa chirchirgi. Bende nitie manyocho dhi e ndaro chamo tiagas kata chiel. Nyithindo gi wacho ni nyocha ne ok gidwar ni gibed appointed mawaziri. Mak mana ni gik ma nyocha ne giwacho ni gin weche mag governance. Weche mag telo makare. Weche mag telo makare. Weche mag corruption gi. Magi gik manyocha gilose. Weche mag governance to gi weche mag opulence manyocha ni neno gima nyalo konyo Mbadi ni ng'eni Mbadi dwa chalo gi nyong'o. Mheshimiwa Tiro moko kata town ruarruok ne bebe gine guga gamba kama pikreji maber kabisa. To mamoko gi ntiere kaka ncha ne ginyiso kita chaya. Koro William Ruto ne ntiere ne ok understand ni gini ne ok en political problem. Emomiyo Victor mondo koth chwe. Iyudo ka polo chokore koth chokore mapek ma polo lil. Ka polo se lil ma koro ineno ka storms biro mong'er dere. Mano e koth mamuko ng'owo maduong'. To nyithindo gi kodhi ni nyocha nochokore kuom higni malach ma nyomuko ng'owo miluongo ni finance bill mong'ielo piny. Ma nyithindo gi nodhi modonje parliament. Koro jo ODM gi William Ruto nyokawo advantage mar kodhni nikech giyudo ka koro kodhni teko ne dhi dok piny. Nikech nyithindo gi bende ne ok osomo ni kodhni nonego gichak giwe bor polo chokre. Bang' ka finance bill cha nolwar to parliament bende ne gidonje to mawaziri gi bende nokiroko. Koro ne gichak gimiyo jatend piny thuolo. Nafas mane iwinjo dwaro ka. Imiye kata mana higa achiel. Nikech adieri mantiere ka e Victor ni ng'anyo mar Gen Z moro to biro. Kata ka ok obiro sani to dhi biro bang' dweche 6. To ka ok obiro dweche 6 to dhi biro bang' higa achiel. To ka pok 2027 ochopo to dhi biro. Mak mana ni kama koro dhi betie matek ne William Ruto gi Raila ni kodhno kobiro chwe to samoro nyalo muko gi giduto. Onyalo ywero gi gite. Ne gima nyalo miyo oywero gi gite Victor. Amor nikech ang'eni waziri Mbadi winjo wakati. Gima sirikand ni dhi timo mapek nikech weche ma wawuoye mag governance ka gidong' kaka gin ma piny owacho timo gik moko gang'enge mitimo gik moko ma ok odewo jopiny gi weche mag mibadhi ka ok gibedo sorted out to gik manomiyo nyithindo ka odhi e ndara ka ginyalo mana chung' sani nikech koro ing'eni jo ODM kaka koro giwacho ni mosruok osemosore ng'anyo rumo. Gigi nyalo biro nuore kendo to nyalo bedo awiye marach ne ODM gi William Ruto ka kodhi ni oduogo chwe nikech koro ng'ama nyalo gayo kodhi ni ng'eni jakome mane gayo ga kodhi bedo maonge koro wanyalo nyumore kama rach. Erokamano ahinya Nyarawila. Dibedi president neno ka gima ne ok owinjo weche mane Gen Z ne bedo. Aparo ni kendo Fred wacho gi Gonyo wacho ni neno ka gima gian nono. To gine mane gine uweg lweny ne. Kapani yene nitie gima ji osiko ka wacho ni jakom nokwalo ng'wech ma jo Gen Z. To an apogra gi mano. Jakom ok okwalo ng'wech mar Gen Z. Ki Gen Z nonyiso jakom ni bede dala. Kik idonj ma ng'wejwa. Koro mosruok kata winjruok mar jakom gi William Ruto onge gimomulo Gen Z. Mano margi ma giduogo Pentagon ma 207. Jakom bende wacho ni mano onge winjruok moro kana mosruok moro ma Koro gima timore sani ok en ng'wech mar Gen Z. Gen Z pod odong' kata cha pod gin mana kama ne gintiere cha. Ineno ka sani ne giwacho 8. Manyiso ni gibiro 8. 8 ni giketo list gi to do list. Ineno ka chiel kuom gigi ma giwacho ni gidwaro wach mar funding obed relooked.
mar HELB. Yes. Magi wacho sani ni kata somo otamo ng'enygi gidhi e technical institution kech university ok ginyal timo nade ok ginyal donje kata kane PS mar higher education no wacho maber ni gi review fee structure but gino seinyo jojenzi gima chelo gi wacho ni shift ni ok gidwa ko doho no osegoye but gino pod duok ne wajumbe nikech no bedo suspended for 45 days mondo mi wajumbe otimang'owa odhiong'i koro iyudo ka gik ma jojenzi keto kata mar governance mar mibadhi ang'o ginigi gin giwacho maber ni king'iyo dwe achiel ma ginyono maberni giwacho ni kata chapter 6 ma EACC osebedo DCI osebedo doho osebedo gik ma gi achieve dine bed no wene institutions batimogo kotimang'owa ok dotin koro miyo kata kama wantiere king'iyo adieri gik ma jojenzi kigo tik achiel kuomgi ne giwacho finance bill olwar giwacho ni cabinet okwadwa olwar giwacho ni inspector general police ok gidwa olwar koro iyudo ka nitiere gik ma giyudo kata ka gidhi mbele koro wan ok onego wawach ni yani giwuok nono nikech kata sani kata josiasa go kama gibete ok ging'i siasa e lens mane ging'iyo ga siasa chon to mane momineno kata mosruok gimotimore ni ineno kuom jenzi gin giwacho ni wan gino poko mulowa kama wantiere wan wadhi mbele sani aneno ka koro gidok ne nyaka former president Uhuru Kenyatta ineno ka sani gimanyo KEMSA sani gimanyo covid billionaires gimanyo wach land gini koro ineno ka to gin issues ok gin gik siasa gin issues kendo king'iyo to giwacho ni magi gik ma kata jofuambo gini osetimang'owa osendiko kendo osewacho koro iyudo ka kama gintiere gin pod gichung' kachacha kanine achiel kuom gino wacho maber ni sirikal wacho no luongowa mondo wabi e mesa wabedi wan wacho ni wan leaderless wan wabire mesa cha nitie olemo to wan ok wadwaro lemo wan wadwa ni mondo jooti mang'o obed address mani joka gocho ni samulungo wa e mesa to ng'enywa to nitiere mesa mar mochari itimo negi autopsy koro gin manie autopsy ka to wuoyo nade wach malita nyanya kola Mgajwang we wa ng'uke manage kanyo nikech kore ka donje kuku mar wach ma kore chunyi wach nyanya kola Mgajwang ing'eni wach moro amora matimore mumulo josiasa siasa moro nyaka donje iye dobed gima jiluno wacho ni nyakonkon pand kisi koso dobed nang'o nyanya kola Mgajwang ma endi kalur koda kikruok mar weche mosebedo ka wuok e duond bura mar ODM jagoro mar ODM kanyocha loso e tipo mar Citizen TV nowacho ni jo ODM manyo gwel gi jatend piny Kenya nyodhi e yor hechgi e logi mok onge gweth mora mora mar duond bura mar ODM jatend ODM Raila Odinga bende nyocho lero in wuon onge kod tudruok gi winjruok mora mora gi jatend piny Kenya kod duond bura mar UDA e wach mar weyo thuolo ji ang'wen momako lemo e party mar ODM adieri mar wach ni kanye winjane kaka jagoro maduong' mar ODM nyocha oloso e wachni. Any member of ODM who's made themselves available for joining or appointment to government would be doing that in the individual capacity and without the blessing of the party. Because as a party, if we are going to take collective responsibility for a decision, it has to be a decision that is reached at, by the party. I don't speak for myself, Trevor. And I want Ojenda to understand that by the time we get to November of this year, I will be the longest serving SG of ODM. You do not stay in that position by issuing statements that you have not consulted about or not sanctioned by any organ of the party. I don't speak for myself. I don't the cup of. I speak for organs of the party, decisions that have been made by organs of the party. So did we know that people were negotiating with Ruto? Yes, we knew. Was it something that was being done officially or formally through the party structures? Jagoro mar ODM wacho ni ka awuoyo e lodun bura mar ODM kaka jawach e lo ODM ele mar SG ma wach mabiro jatend ODM Raila Odinga bende nyocha ni oyo gidhi adhiya amene kaka jakom Raila Odinga e wach mar gwelo mag ji ang'wen e tend migepe koro inchi neno kawacho ni Ruto niya kakomi mokirot losa mari nyiriembo jogika kete kero mari bang'e kucha wan wabiro kelo ni ji kang'o ka waseloso mosendikre to koni sani to adwa timo haraka
Mondo ket jomoko nikech sirkal ok nyal bet maonge gima tiye. Waket mago gi kibang'e ne wabiro loso bang'e. To bang'e koro ywa jowa kucha. Mondo wach kucha. Ako ne kiywa jowa ni jowi ka tich utamo. Ni roke yie kucha. Gibebe kanyo ni wakelogi. Wagonyogi nikech gima bibi. Watimo ang'o? Wagonyogi. Watimo ang'o? Agonyogi mondo gidhi kucha, mondo giti kucha gi kaka chik mar ODM. To gimiluongo ni agreement to onge go gi jogi. Coalition agreement onge go kodgi. Omi ODM pod en kaka ne entie en chama mar upinzani, chama mar Azimio. Mano Migosi Raila Odinga ka nye loso gwenge mag Alego Usonga iko mar okil Kamaloka Evans Orwenjo iko dira mokalo chien Nyasaye okel chuny wakili kama okwe ma timore ka Gavana Masiaya ma bende kuom safar mang'eny osebedo ka ringo oko mar reru e wichung mar parti mar ODM. Magi gin weche ma oganda jo Kenya gi oganda luo ma bende winjo osebedo ka penjo to chung mar ODM en mane. Koso ma en rang'isi ma chuny mar demokrasia ma memba ka memba nigi ratiro mar golo pache. James Orengo pod chung ka tiende kowacho ni ong'udho, odagi, ok ber, ok ler. Winje nena. An gima wacho kende en ma ne nyaka wabed gi structure. Koa winjore gimoro to nyaka wabed gi structure. Ka nitie kata jowa modhi sirikal mar party kata mamoro to nyaka wabed gi structure moro maka if they are not working for the people properly they can be recalled. We must have a structure. Siro maduong' e riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja e odo mar Azimio bende weche neno ka gima bende pod okikore ka Kalonzo Musyoka bende wacho mopogore ka giwacho ni gine dhi nyime en kod Martha Karua ma bende nyocha osendiko barua ne telo mar minority kowacho ni NARC Kenya biro wuok oko e riwruok mar Azimio la Umoja. Jatend Roots Party of Kenya jagoro maduong' ma Jubilee Party Jeremiah Kione kaachiel kod jomamoko wacho ni kanyo en nyamburko mok gidhi idho katangang'. Winja nena. Na sisi tunaamini hao watu wanne ambao wametoka kwa Azimio, hao kusema kweli tuseme wameenda kwa Ruto na wameenda wakiendanga sawa. Wale ambao tumebaki kwa Azimio members of parties, Wiper iwemo, now we want to see in ODM. Even they say these people went on their own, wameenda kivyao, without the concurrence and authority of ODM, which is a major party in Azimio. Mimi nimetoa direction kama party leader kwa Wiper members of parliament, an important member of Azimio. Hawa majina ya watu wanne ikiletwa kwa bunge kwa kupatiwa idhini, wana Wiper pigeni no. Na mmesikia Mheshimiwa Irene akisema no. Joluo nogongero kawacho ni dala do weche thoth. Kendo wach mar pogruok en gima mile dho joma ni dala mar doho. Iye ka wan gi siro maduong' ma en ODM party. Weche osebedo ka kikore koni. Sine J Bonyo. Ne chako ipimo no wach mar Festus Amimo gi Udawasi. Miwa chunyi wach koro. Erokamano VOJ. Iye ni gima ji penjo ni to ere kaka Ruto de gone jogi simu magi dhio ni koro idwa yiergi jotend migepe ka ODM party kia ma chairman mari mar party John Mbadi, deputy party leader ni adi Areo Hassan Ali Jo Oparanya Betsa Paranya minority leader. Tieni ki wuok e party midonje od bura to ng'ama nie gi office
maduong' e od bura en ng'ama iluongo ni minority leader. The minority leader Opiyo Wandayi. VOJ kata bed mnani ODM wacho ni jogo odhi Kigena e tok pasia magi weche ma ODM nogo e mbaka mowinjore emomiyo gonygi mayom. Gimomiyo gonygi mayom en ni inyalo paro ni chien kacha nitie wajumbe mana manodhi ir jatend piny Kenya ineno to noriembgi mokiedhruok kodgi mondignegi barupe mokonegi ni koro kutim ang'owa okunjo chama mana ne gidhi magirado gi jatend piny Kenya to ma tiwacho ni jogi jatend piny nogocho negi Kigena. Ka in ng'amohero ODM kaka jakom kata deputy party leader kata secretary mar political affairs to jatend piny ogocho ni to koni nadwa milemo moro ka kuongi gocho nenga Party leader mari. wachacha kidwol maber Party leader mari. gocho ne party leader mari Dingu. tikone ni jatend piny ogocho na to wacho na kama Tim nade. So anadwa doki kuma ne James Orengo wacho donje serikal okrach lakini sama gidonje to gi kaka gidonje nikech idwa imagine ni John Mbadi kata Ali Hassan Joho kata Wycliffe Ambetsa Oparanya dwadhi kamoro to koro wacho weche bottom up Economic transformation. imagine Je ibonyo. Ng'amo fuo emok lok chung mare. Lok chung mare. bas Usaba duty kuchuba. titima iwuothe ler tilando ni bro bede earthquake kamuda vadi to earthquake timango waneno Victor, ntie kama idwa chande je nyaka. Ka ilemo e Anglican tiwuok e roho ibilemo e angili nyonyimbo to nyaki we namba ni namba ma in go mar musalaba cha iweyo to kidwa dhi Anglican to bul podin go gi kando podin gi bul mok tim Anglican to ki Anglican koni tibiro koni to kibiro koni to nyaka ichak wende iwe tu kutende nyaki we ichak wero wende mag joro to gi pamo mipamo pamo makoro okoyo koro ok inyalo wacho nwa kama wacho ichande je gini Kenya rawila pugo wiye adir mantie ni ODM ong'eyo gini nikech ka wariambo kae to dhi chalo gima wan bende waming ok waming ODM ong'eyo gini kendo jogi odhi kae ka gini ogweth gi ODM to gima nyaka ing'e ni siasa ok en lemo siasa en ni yudo gimidwaro koro kaka iyude koro ni se koro mamoko to koro ibiro manage bang'e nikech gima duong' man ka Victor momiyo ka dineno kaluo dhano nyiewo mo ma maandamano ma Homa Bay orumo iwinja Gen Z gi nyalo mana dong' kuonde mamoko lakini sani dwa nyisa ni kiny chariyo ni nitiere kijende moko dhi chot Kisumu kucho ni giandamana kama Migori cha ni pani jomoko pod dhi wang'o ndara kata dok jo Migori pod ginene jo Migori pod ywak mano gino orumo gima ni ka en ma jowa odonje sirikal kendo gitiyo en gima ber momiyo an gima ne omiyo gini mora kaka nene bedo ni osiepna Joana Mbadi gini koro donje sirikal joma sawa gine wuondowa Rigathi Gachagua osekawo ji 6 mano kanyocha pod ok olendi to pod gisiko ni Ruto must go gin gisekawo 6 sani ochako medgi Muturi aya secretary mar cabinet secretary mar cabinet Mount Kenya korido ka cabinet achiel ni gine gi ji 8 betie ji 8 ni to sirikand ni bende ne giwacho ni Nyasaye mano okelo kae to gin to gitiye gini to unti nyiso ni joluo ni Ruto must go kora paro ni jakom gi jo ODM ok onego luor giwuok ura wuok ok ayanga
ni wan wa support gima Nyasaye nomiyowa. Mabe mana tich Nyasaye. Ok wadwa pingo Nyasaye nikech Nyasaye ma nokelo sirikal. Koro Victor kapok ing'ado nikech in belombo ng'ada. Nikech sa ok nikech in. Nikech sa. Gima duong' mantiere e jowa monwang'o tuo mar sirikal. Ikedo ting'e jopiny. Nekech sirikal ma jomoko osebedo ka yudo ndalo mang'eny to wan gi garowa gi chien. Mit ma giyudo kanyo no. Ni to wan giso ni wariti. Ng'ama nowacho ni pok mar opposition nomiyo koa e polo. Joma moko gibede nyalo timo kidi. Ni wan to must go. To sama manyisi to must. Rigathi Gachagua ne nonego joka ma tamre ni watamore auchiel momiyo wagi. Onge kama kawo gini nyaka jo Gen Z gitiek lwenjgi mondi. To ng'ato wuodi to gin to gisekawo auchiel ni jaluo momed wacho ni Ruto must go omed wang'o ndara wakuongo wakawo mae koro jo Gen Z ka be gimbe gin godo wambe wan godo koro ka giromo Nairobi ka wan gi yude to mwasesoyo fukuni wasoyo mae momiyo ni neno kaluo tote no ka puoyo mbadi gini ni gini nyaka gikwonge ka omondi koro jioro mie pap ka ero kama nanya ne pogitieko Wenyara lo tiki uye matin. Abiyo je anaparo mana gima senior wacho to kata Fredo wacho. Chama nongi. 2017 ka CPA ne minority leader no yudo award mar EGH. Nyalo paro ndalo go ne pok wadonje handshake. No tamore the status yudo award ne. Mo wacho mabe ni wan kaka jonasa ok wanang'o ok sirikal to kopodho sirikal ni kane handshake odonjo no dhi mokawa wadne kanyo chineno nyocha kancho wache bunge nyo wacho mabe ni pok kanyo no state house be pokaromo gi William Ruto ni Hansard omiyo kano yie omiyo lemoni mbadi en ng'ama loyal kabisa chama kende chairman mar chama okonya dhi kawo olemo ma babo koti mang'oa okopuodho to chama bokoti mang'o okopuodho badinya nyirombe nyaka nyirombe wandai nyaka parliament ochung ni Uhuru Kenyatta okuo e bunge mo wite mo nyise ni obedo banned for one session manyiso ni igachi mogol e bunge mabang'e ni powers and privileges committee tugo matin kanyo to gwacho ni mano was a very harsh decision mod woke nyochi neno kata pichini moko ka wuotho manidi yela ni cruiser kon bade ka tomo ngweche koro magi jok ma kata kiduogo ni loyalty to gin loyal omiyo ka giyudo gini tok ni giyudo ni gidhi e tok pasia mar chama chama no endorse gini en mana ni dhi time jikon e tok pasia magodo ingeni siasa ten siasa wacho in politics is lot omiyo gima notimre no kik ng'ato nyisi ni chama kia chamo ng'eyo en mana ni kama senior wacho niya wuoguru landelela kanise wacho maber ni chung mondo pronounce ni an kata poko Mansia kawatiko kainya gini keto azimio kama azimio ponitie berni siro mar ODM omilemo Kalonzo iwak wacho dhogitieko azimio yando dongne mana press conference kende ema gisebedo ka gitimo together gik modong ineno ka Eugene gi Kalonzo wuotho kagin Martha Karua jicha wuotho kende Jodie bende wuotho kende azimio ne mnagire dhiang'oa e ombulu papa to mnagaki wacho ni ng'ama ber nyakilok pach paro no selokore nikech siasa kaka ne Fredo wacho en ni yude ang'o en resources ema ji manyo gimineno ka koro landeni bioje bro koni ni mbaka mano chako higa mokalo Disemba okopore no chane chon no chako higa mokalo Disemba ma en mbaka magir jo Gen Z ni nyoke kata mondo koro timre sani ma advantage mineno ka koro ji wacho ni jo ODM okaw gir jo Gen Z ma advantage Nyasaye sama ber nyidhi ande nyedhi more ni
Nikech adira makende en ni sama Ruto nye ni e sirikal ni joma sawa gi nye dwa timone marach nyo nyako manye ng'ato mabro konye lweny ni to machiegni kode ahinya to en Nailot wadgi mong'et wang' nangane emomiyo nobiro to kone ni awuna keyo wa mabor Oburu Odinga nowacho jumbe adek mo ni gin kaka ODM gisera kendo gidhi donjo e sirikal. Oburu maen gima owacho ok apar ni nyawuondo jopiny ni nok giwacho kaka ODM. Emomiyo an kano wacho to naduoga wacho ka kane watugo clip no takore ni gima Oburu owacho the leader Deep state. Mano position mar ODM. Okay. He's the senior most ODM member. Okapare ni tija ODM mohinge gi higni. Jodongo nigi wisdom. Jodongo onge gi need mar riambo. Mo wacho ni an kakunena ni an ok adwa bedo CS. To but ma e chuny wach. So gima kori wacho ni wani nyogo ne jogi sima ODM wuothe lera. Dhano mor gi gima jogi oyudogi. Giwuoth na wuotha ji e lera. Senior, wache malita inyani Azimio nodong ne weche mag press conference. Ingeni pile biyo je, ingeni kiko uondre, wasebet ko wacho wach siasa ka. To wacho ka pile ni ya coalition, political parties gas purpose vehicles mag election. Kuyudo lodge, tudong kamara chia. Kuyudo nyakosambara. Koro kanye magintiere. Koro kage noko kato nyaka ng'ato ka ng'ato dibet ng'eni to nyalo kechingeni pura moro be pod biro nyako ng'eni untiere kanye ODM kano amua ni tima rus kata kane na rus motim tok tent to gisetime gi UDA mani adieri mantie koro gidhi adhi mbele koro gi unveil officially giwacho ni arus wato koro nosetima ng'o osetimre en mana ni koro pen to paper omo kwa bitimo nikech king'iyo chik article 108 mar party leadership to kage ndiko gimoro to nyiso ni ODM nyaka wuoge minority donje sirikal to mane gima gisetugo godo chakre 2018 handshake mane gi make sure ni opposition to gimako to sirikal be gitimo ng'owa gintie Erokamano de wanyalo go mbaka ni matuta nyato sai ma ng'ado wa Fred Azimio neno kage makoro rumo kama tiang mok nyamura lot Rika paro ni mbaka ni en mbaka en penjo kendo en mbaka mayachi makaber onego wachako duogo ni juma manyien owe wakane ne juma manyien nikech en gi thuoke mang'eny Kalonzo Musyoka kose budho kome pausa ni matimo ne Kenya madiere ni casualties baditiere ichaki ng'iyo kama nyara bila tene godo mogik mondo amba ndese kaka gindese en ni ODM Azimio parties mamoko gi no dich gi ODM Azimio kama oloyo kaka ODM Martha Karua wuon ODM yes Martha Karua ango benefit ja komsani koso enosigo koro konten gigi olwaro gi achiel kuom gi Karua nyaka village kama e polling station mare no yombie jakom iwinja Kioni nyocha no kelo ne Raila ang'o kupogore gi Kalonzo yes emomiyo mbaka ni wabiro duogo koro jogi wasengo mar biro gi mbaka ne juma manyien ka oro to wadhi mar aboro nikech en gi thuoke mang'eny ahinya friend wach mari mogik wach mara mogik Victor aparo ni waduoke mana gi kama ayude cha gima nyodwa hinyo sirikal mar William Ruto ok ni William Ruto sirikande ne kwala ahinya to mak mana ni jolang'o chalo joluo nyavi go wora gisunga motenore gi ng'ai mukiyo gi wich teko ema nyoinyo jolang'o nikech ng'eyo ni joamo kuyu kata ka kwelo kamoro to kwelo to ling mo kibing'eyo kendo wuoche bokoloki gache be mache moriamo
to jalango no dwa chalo gi jaluo makoro kom no bi oyudo to chiemo kanyiero no chiemo kirore e dhoge kubet to welo to kendo yinye kokoni mae polo koywa ni mae polo koro mae manyo miyo joma sawagi no fweny ni kar jogi koro golowa to gichiemo kuonde manyocha wachieme chinde ochopo makata kwa chiemo to nyaka wachiem mariek kata kineno ka mheshimiwa Yohana ong'wenyo ni kamoro kiki bi kawi kichiemo to chiemo kirore dhogi kawandai otiyo maber gimoro yudore kiki chiemo michalo gimi anyo godo jopiny omiyo mor bende ma wan godo gi hilo en gima ber to wakawe gi horruok wakawe gi bedo go ngwana magiko ni gino dhi konyi nekech mogik en niya mor bende nyalo nego ng'ato senior erokamano vioje an mokwongo en buok ahinya mara sama wantie kane ayudo ote ni osiepna kendo bwana man wasomo godo mbalariany ma Maseno jopuonjo Kisumu Boys iluongo ni Joel Agumbo nyami to kogweyo mowito ngimane mosenya nyalo paro wadgi Dan Otieno mabende ne watiyo godo tij fwambo ka koro en mos makende ne anyuola margi pole sana nwapako ni thuon gweno ne wuoyi mathuon ahinya thuon gweno koni if I turn left everybody will follow me ne thuon ahinya osenya mar ariyo VOJ en ni oganda mamoko jolony mag-gi oriwore ahinya jomiluongo ni professionals asetemo manyo ka bende nitiere kamoro ma professionals ma joluo nie giduol magigoe mbaka to tama yudo nikech nitie mbekni mang'eny monego wago kaka oganda to ahinya kaka professionals mar ng'eyo ni to oganda wadhi kanye josiasa wa mang'eny hikgi oseniang' kendo ibiro yudo ka yiero mabiro ng'eny gi ok bidwaro chung' to professionals magwa kaka joluo gin kanye tang'o mariwo wigi mondo wakonye ogandawa en erokamano ochopo sama koro nitie jathum moro mano wuok Thuru iluongo na Julius Nyapanji nowacho ni chopo sama koro amba paro na kawo gi kar senior kanyo pani Joel ambe nwasomo kode Maseno koro aparo ni en gima omako wate neni samo wito nyawadu to Dan be nwatiyo godo koro yudo ka wapochung' gi familia kaka jok mong'e kendo jok mane usomo kode mar ariyo to an atero kuom jok mane oyudo leme sirikal to leaders mag Nyanza mana gimwinjo ka senior wachono waonge achiel makawuono kachio manyiso mheshimiwa ni kawuono to ni tone timo marach Roselyn koro ng'ama rach kabisa en ng'ama koro wuok gola mane momiyo onge dongruok karwa nikech ok wawinjga mawaidha mar ng'ama chielo kidonjo kamoro tineno ni ine makoro in gi monopoly mar gimoro amora to mane kama paro ni walale koro jowonego beni dok chien mondo gine mana giminjo ka sine wacho professional no wabede kama nyago e mbaka wang'iye ni to wadongre na nikech kata sani Kenya king'iyo sani onge sekta ma jaluo onge to gine magimako to wan watiyo ne jomoko wan wawegi koduogo dala to ok wadongre dala koro mane conversation monego wang'i sani to kata jowetewa modonjo e sirikal no ok ni adonjo nyise ni koro konya nikech idonjo but nyise ni to maendeleo mane mofise no nyalo kelo makonyo ji mang'eny dan konya ng'ato achiel to kwatieko to wik mokadho nche watimo be ng'anyo mar jofwambo aparo ni kadhi mbele kata jomodhi e sirikal go gimbe gine ni to wach mane ma ginyalo keto mondo gine kaka gimbe ginya konyo jofwambo nikech nyithind kowa mang'eny mantiere e fwambo ka to ng'eny gi tich rumo negi nikech policies ma sirikal kelo koro gimbe ging'i mana kaka ginyalo ng'iyo mondo wambe wang'i kaka wategore mane matieko godo kamano enya wach malit mokalo nyakolongo jwang wan bende wakuyo kokalo kuom liel ma uwetewa oyudogo en gima lit mokalo jandiko moro mane puonjo weche mag chal mar siasa iniluonge ni Harold Laswell notemo fuon ni siasa en ang'o hie
en kaka ipogo mwandu. Iyude nade, to ng'ama yude to en ng'anya kwana Mongajwang'. Kaka pile, en ni wabuguru tie jowetewa ma oyudo lemogi. Waket pogruok mekwa tenge mag siasa. Wakonygi wajolgi mondo ber manitiere mondo megimi wanya kwana Mongajwang'. Gima owadu kata nyaminwa yudo, gima odonje dalau en gir oganda. To kata kamano, joluo wacho ni odeti lunyo katinne. Mopod negi no, ber ma ginyalo kene oganda luo, kata bende gitiyo ne jo Kenya mangima. To akaw gi erokamano nyakwaro Mongajwang'. Ok osebedo mayot ne oganda luo ni kaluwore koda siasa mar piny Kenya. To kata kamano, wang' ni neno ni koth manyochwe mar dwe mar 4 ni ogowa maber ahinya kendo loo koro gik moko bro loth maber. Koro wabug tiegi, to kata ka wabugo tiegi, ka en tiji moro, ka en mor ma in go, wiki kwil kod gima osebedo kaka ni yuto mapile ka pile. Kik bed ni oganda luo mong'e ni to ka wach moro jakom ne jawacho ni rit mondi sirikal pod losore kani, kik bed ka nitiere e tim wa mar oganda. Senator ma Uasin Gishu County nowacho wach moro, akeni owete be uparo wachno? Weche siasa. Sieke kwaro eka kwa langs. Weche siasa. To gima bedo opuonjere siasa kanya kwa Mongajwang'. Osiepe nyalo kore wasigu, kada sigu onge mochwere. En nang'o ma gavana machon ma Mombasa nowacho? Mapok nowacho ne jatend piny manyo gin go Mombasa cha. Ma koro ngiso japiny nang'o? Exactly. Owinjore kaka Mandago nowuoyo ka ogo riti matin. Mos makende aparo ni nitiere ng'ato nyono waya kanyo ne okdwa ni oteno chope ito ganda wa. Oriti makawuono wi gi duol mar gavana machon Mombasa County kaka no tengore mokidhore ni ok ne onyal tiyo kod jatend piny Kenya masani Dr. William Ruto. Kata kamano nyo gwele kaka jatend migawo mochuni weche mag mwandu mane bolo kaachiel kod mwandu mag nam mano mining kod blue economy. Oriti makawuono kaka wanene juma manyien mar 8 wanadhi nyime kod gombaka nikech mbaka en gima nyaka dhi nyime. Kaka Jay Bonyo wacho, ochopo sama koro jolony mawuok e piny luo wago uru mbaka ne wanyalo konyore, wanyalo padore nade mondo bero ne oganda luo e konde te magintiere. Oriti makawuono kete manaka. Mimi Hassan Joho nikitaka kuongea, mimi I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sio na mimi niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. Nilipeleka Wilbaro mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, So two hearts bound by undeniable love. A
story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Unesiki unche tangung na mingi nasi magiger. Mama chini nye, mama charusin. Ako mama chaga ingwangine. Kaigere, aibu nikago kasi weri ngungoi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Die, only on Viusasa. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni penj laktar kaindi. Chiemo watigo mondo wage. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno, penj laktar. Wuok tich nyaka tich 12 odhiambo mana Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Kikitemdwo kamana dhiye. Ano kaluwi kamora mora. Okine ka an mana nyimika. Enango ma ini dwaro? An adwaro mana in. Tadwaro herani. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana Ramogi TV. Kik bai. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo milere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'oa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Ik mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso
chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no waketi pile wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma hero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugiajong machiegni e twak mar wecheno mar mbaka oromo kinyi makawuono kama dogo mbaka kotudore koda kama wachome kaka piny Kenya ochomo kanye kata wachomo kanye. Ano kanyo ka dakika 20 tok saa 4 mar okinyi matinde ni wadong mana kod dakika matin kende to angwa chope giko mar mbaka oromo kinyi makawuono. Kata kamano e thuolo matina ma wantiere godo kinyi makawuono Nyakwara Mugiajong antiere kae kod janon weche mag siasa wadagoyo mbaka mar mondo mi wapenjre anene to koro wachomo kanye kaka piny Kenya. Okenge ma jatend piny Kenya William Ruto sekao bende mane gima nyalo reso piny Kenya mar mondo mi kik wane ng'anyo mamoko manyalo bede pacho kae mano kotudore koda kelo opposition e sirikal mare. To bende nyalo bedo ni mano kende e yo mane jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ne nyalo kao mar mondo mi sirikal omiye puoth makende odhi olar koma mano mar bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika kata AUC. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugiajong mana kaka senyisi antiere kod janon weche mag siasa mano Meshak Odede. To kaka pile in bende nyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo paro moramora kokale namba mar ote machuo karia dek auchiela nono kaka pile mbui moro mar Facebook, YouTube, X ibiro yudowa achiel kachiela Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwa chako twak mar okinyi makawuono Meshak Odede machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono wachomo kanye nyaka gisada. Erokamano Joyce, jo winjo kaachiel gi joneno magwa warwako webudhe kinyi masani wachomo kama ber. Ang'e ni kipenjo ni wachomo kanye to nikech watwak gi dhowa mano nyiso ni piny luo wachomo kanye. Wachomo kama ber nikech ka gimomiyo wacho ni wachomo kama ber Joyce nyaka nene chien kacha nyodong ni ka gik moko richo e piny Kenya to joluo ema ting'o gini ka musikgi ka gima gine ma Kenya ni e chunygi kendgi emomiyo kinde malach osebed kitudo gik machalo ng'anyo gi piny luo moingo pinje mamoko. Omiyo sani anyalo wacho ni wachomo kama ber nikech ng'anyo manyo wabedogo mar nyithindo matindo jende matindo ma dho ngere luongo ni Generation Z no kelo weche mang'eny e mbele jo Kenya ma weche go ok gin weche manyien, gin weche ma nyocha chien kacha osebedo ka nitiere ng'anyo kata ng'anyo mane jakom odhiro kinde machien kama nokelo NADCO kata National Dialogue. Moko kuom weche manyo Gen Z okelogi nitiere kacha kendo ne waseng'anyi. But seche ka inyalo paro ni kane ng'anyo no timore to ni kete ni en gir joluo kata Nyakwara Mugi to pinje mamoko oling' thi inyalo paro kiwacho nwa nyaka gi sirikand ni wan sama wan e ndara gi sufria e wiwa jomoko to puro ni e puothe kae to bang'e itang'onwa ni bando chiek kuonde moko kagima wan ne ok wapuro. Koro gigi ne chalo gima en mzigo ma jaluo ema winjo pekne. Omiyo sama nyo ng'anyo ni obiro koro
oringo dhi kumoro amora nyaka backyard mar jatelo mar piny Kenya William Ruto ka nyithindo matindo ng'anyo Eldoret to ging'anyo kumoro amora e tunge piny Kenya. Omiyo anyalo wacho ni wachiko kama ber nikech ng'anyo koro ok marwa. Ng'anyo koro mar jo Kenya te. Kwadonje to wadonje adonja ni wabe wa jo Kenya gik matimore go richo nwa wabe. To kochako bed kendo agombo ni koa sani nyaka chieng' kiko chako bed ni ka ji ng'anyo e weche ma ok timre maber e Kenya ka to ng'anyo iketo ne joluo kata nyikwa Ramogi ema bedo weg ng'anyo. Omiyo anyalo wacho kuom penjo ni wachiko kama ber ma gima rach ne jo Kenya te to gima ber be onego bed maber nwa wate. Ato nyaka sani waneno ka jatend piny Kenya mar mondo mi wanyalo wacho ni okwe lieta mar jong'anyo ma yande nitiere pacho kae kendo yande okoro miyo sirikal koro kata bede Kenya kae ne nyalo bedo matek weche mag ohala nok dhi yo makare. Jatend piny Kenya William Ruto nokawo okang' makende mar mondo mi ogwel kata orwak jogo mantiere opposition mar mondo mi obie sirikal mare. Kata kamano, waseneno ka nitiere jotelo moko mag ODM kawacho ni kata mag riwruok mar Azimio kawacho ni oyo ni wano kwa siro lwedo kata oknwa winjre mar mondo mi wadonje sirikal mar Kenya Kwanza hie to jakom mano mar ODM Raila Odinga embede yando wacho ni pok ne giwinjore ni jogi ang'wen go dhie sirikal. Nyalo bedo ni wang'e ni Raila Odinga nyaka gisani olap dong ne komno mar AUC kendo no seketo koke mano e application documents monego bed ni tero AUC. Wang'e ni deadline en tarik 6 dwe mar 8 higa ni. Nyalo bedo ni chiwo joge mar mondo mi obed e sirikal ema ne dhi yaw ni yo mar mondo mi sirikal mar Kenya Kwanza kata sirikal mar Ruto miye puoth kata miye sir e dhi laro kom mar AUC. Erokamano Joyce, gino nigi thuoke ariyo. Kizungu inyalo wacho ni yes and nitiere no be. Mokwongo, jakom Raila Amolo Odinga nigi interest kata gombo mar dhi telo ne piny Afrika kata continent mar Afrika kaka chairman mar AUC, mamano interest mamare. To interest machielo bende nitie mar Kenya Kwanza government mondo jakom odhi obede komno continental seat e Africa nikech interest mar Kenya Kwanza nyalo bedo mopogore gi interest mar jakom. Interest mar jakom nyalo bedo mondo odhi onyis kabind experience ma en go manyalo kato odong Africa e yore mopogore kotero mbele. To interest mar Kenya Kwanza nyalo bedo kisiasa ni jakom ng'ama nigi mbi ma ka obedo ka to tungni samoro Kenya Kwanza nyalo luor ni tungni nyalo wuok mang'eny kaka sani tungni monyo wuok mar Gen Z ni ng'eni jakom nyo kodonje Gen Z nyo wacho ni jakom bed mos to jakom nyo bedo mos ne ni e ot koro gich samoro ginyalo imagine to kapok tungni go wuok Kenya Kwanza kaka sirikal nosenyiso gombo gi mondo jakom odhi e komni kagi wacho ni jakom dhi e komni kaka jo Kenya ore kendo sirikal mar Kenya biro kao atua mambele mondo campaign ne manyo giseloso nyaka secretariat kata obedo ni jakombe nigi secretariat mare to piny Kenya be oseloso secretariat sirikal mar tayo piny Kenya oseloso secretariat Ministry mar Foreign Affairs kendo seketo ji mondo ocher gini union kucho idwa ni candidacy mar jakom ioro gi pinye moae omiyo kanyo to Kenya Kwanza otimo maber kuom pogo siasa madalaka kod weche mag jakom manyo AUC kato bedo ni gin gi interest gi moro mar gombo ni mondo jakom odhi obed modich continent mondo owene gi nafas mano to koro wanyalo wacho bang'e to okapar ni interest mar jakom mar bedo kacha otudore gi ma nikech jakom no wuok chon kapok ne wang'eyo Kenya ka ni Gen Z biro wuok e ndara kendo biro keto gik moko maliet kama kadine bet ni mano e situation to gini dinotimore e sama ne jakom otelo ne ng'anyo mane wakete sufria ewi wacha kata ema maybe William Ruto dino wacho ni kare kel jogi akete so sani
okelo akela nikech oseneno ka piny kata bed mane jakom oling to nyithindo gi ok bi ling kendo ok bi weye. Ato bende gwelo makamano bende ochopo dwaro mag rowere mag Gen Z nikech adiere da kata kwatudore koda kaka wachomo kany. Bende paro ni rowere mag Gen Z ochop dwaro margi nikech adiere kinde mane kata jatend piny Kenya William Ruto vunjo kabinet mare. Nitiere dwaro mopogore manoket piny. Ne gidwaro jogo magin jolony sectors mopogore. Ne gidwaro rowere matindo kata jogo manyalo tiyo makare. To bende ne gidwaro nodwoko piny kwan mag kabinet. Ne giwacho ni wang'e ni kabinet matin mogik onego bed 14 to mang'eny mogik onego bed 22. To ne ber na gima ne gidwaro yie ni okaw the list number mar mondo mi odwok piny omenda ma sirikal tiyo godo pile ka pile. Kata kamano mano pok waneno kotimore. Bende pano nyalo nyayo ichwang' moro machielo kuom rowere matindo. Erokamano Joyce, adieri mantie to en ni dwach rowere matindo e Kenya ka to kochopi kendo bedo ni jatend piny Kenya temo chwalo nying joma chalo Opiyo Wandayi gini gi John Mbadi gi jotendwa mag party mag ODM ariyogo ok nyal chopo dwach Gen Zs kata jo rowere matindo. Dwach rowere matindo mokwongo ne ni omany kaka corruption itieko e piny Kenya ka nikech kaka ne jatelo manosedhi retire Uhuru Kenyatta nowacho ni matin kuom data nonro mosebedo kagi kacha e fuond sirikal kuonde mopogore opogore fwenyo ni nyaka bed ni Kenya wito omenda manyalo romo kata bilion 2 e odiechieng' kodiechieng' kuom weche mag corruption kagi kacha kata mibadhi mopogore opogore. Omiyo kata samwa wueni ma pod dhi mbele kendo samoro chal ni koro ng'eny moingo bilion 2 manuru wacho cha. Mae gima duong' mane Gen Zs kata rowere matindo madala ka gombo ni mondo oketnegi e mesa ayanga ni ere kaka sirikal ni dwa deal gi weche mag corruption. Omiyo mano ema nokelo gi e wach mar sundo kata swayo jatend piny Kenya mondo ogol kabinet ne oter dala nikech ne giwacho ni onge kaka dang' inyiswa ni dwa deal gi corruption ka jok miketo kaka kabinet gi moko kuom gi nigi corruption cases madongo or kabinet ni te dala. Omiyo nyaka samwa wuoye ni dwach rowere matindo Kenya ka pok ochopi kendo keto jok mamoko mi ineno ko ichwale i sirikal gi to ok dhi chopo dwachgi manto pod ok dhi chopo dwachgi. En mani kogik e mbaka komachielo kako nagi to wawacho ni dang' watamre nikech kwang'iyo pinje mamoko kata dhoudi mamoko mano pacha kang'iyo dhoudi mamoko kata manie piny atwara kata pinje mamoko joga gi mane sirikal ok ane ka giluongo ni mondo wuog oko. Wabe kwanyalo bet gi magwa moko manie i sirikal ok ane tabu wanyalo dong' e ODM kendo wanyalo ringa gi Gen Zs mondo walos Kenya obed maber kaka nwachako wacho ni wang' ni koro en jite ka gimoro rach to rach ne jite ok ni kinde ka kinde ka corruption ng'eny to rach ne mana Raila gi supporters ge ka kech ng'eny to rach ne mana Raila gi supporters ge. Sani koro ka rach to rach ne jite kendo omiyo jende gi pod wapuoyo gi puoch pod wamiyo gi kendo ok onego bed ni wach ni rumo sani. Onego bed ni gitero president nyaka i kinde ma jo Kenya te bine ni sirikand ni to adieri igi corruption e yo mowinjore. Ato mana kaka iwacho ni penji ni wachomo kanye ti wacho ni wachomo kama ber. Kiwacho ni wachomo kama ber nade wan kaka joluo wachomo kama ber nade. Ere kaka seche moko nikech wang'e sirikal mokalo wan mana kod Eliud Owalo kende mane jaluo mantiere sirikal kopogore kod Raymond Omolo mane jagoro mongirore. Sani korero miwa post mar Mbadi ka achiel kod Opiyo Wandayi makoro ket jatend migawo mar cheko kod jatend migawo mar omenda. Mano dhi konyo wayo machalo nade wan kaka joluo wachomo kanye. Erokamano Joyce. Kipenja tabro wacho ni wachomo kama ber nikech mana gi dhogino ka William Ruto noloso sirikal ne wan gi weche mapilore ka gi kacha kinyalo paro ka jalup jatend piny Kenya nyisowa kaka oketo badho malich e State House obadho moluoro State House ma ka jakom Raila Amolo Odinga dine kokalo kata bath State House kanyo matin ni to badho dhi make ni nda kendo jalup jatend piny Kenya Migosi Rigathi Gachagua nolando ne piny Kenya to gi piny ngima kaka oseketo jomoko ma kone anea jakom machiegni kanyo
to igone simu. To chako wacho ni sama bende koro ipogo tije mag sirikandni en kanyo ma koneno joma nying-gi chal gi magwa mane okogonegi kura koriedo to nie laini mbele to joma nying-gi chal gi nyinge ka ni chien to dhi olokogi itero joma nying-gi chal gi nyinge kata nying-gi chal gi nying William Ruto iketo mbele mondo kuongo yud lemo mabecho becho nikech gin mane gigo kura koka magwa gi obi. Ma emomiyo ne inyisowa niya kanomiwa migawo ma Dr. Raymond Omolo nitie sani to miwa migawo manomiyo Walo kaachiel gi Kombudo e trade koa Kisumu to ne wacho nonengo wago erokamano kendo wago chongwa wago erokamano ne jogi otimonwa maber ne ok wadeserve kata mana yudo achiel nikech kura ne ok wagoyo omiyo mose miwago kalang'o ok kunie wakawa kendo wagone jogi erokamano kinde te. To sani wachomo kama ber nikech koro wan kama mago wan koro wanyalo wacho niya koro medwa moko to pod ok wago chongwa wawach ni mano e kama wadwa gike wadwano chako med moko kendo chako med moko nikech sama wawuoyeni nyi neno ka jalup jatend piny Kenya Migosi Rigathi I think kate kendo une manyo umenyo habari no nyoro godhiambo ka en kama entie to wacho ni Mount Kenya kata pith mar alwora mar Mount Kenya gin maber gin gi aboro lemo aboro madongo to mano kiwe mamoko matindo manie sirikal kagi nyiso niya ka gin gaboro to wan ka gik moko dhi kaka dhini wadhwa end up gi Mbadi Opiyo Wandayi gi Raymond Omolo to gi PS Kombudo kaka gintieno ko ka wan ga ng'wen to bende gin abochgi gin mamalo gin ministerial wan ang'wendwa gi mok ariyo already PS gin mana ariyo so onge gimarach kochako medwa koro an anyalo makwayo nyikwara mogi ni warie kama ber nyo wan gi CS achiel koro wan gi CS ariyo kopo ni ma odhi through pod wadwano chako medwa nikech ka Mount Kenya ni gaboro CSS ere gimarach ka wabet kata gang'wen kata bich wabede pod wabodwano medwa koro kik ng'ato chak paro ni mosemiwa gi oromo wagaga chongwa piny kalang'o ok wachak wadwar mamoko nikech sama nyo wago mbaka gi jowa mamoko manie siasa kata ma wan gi Azimio ka inyalo yudo ka wan gi jiabila Honorable Eugene Geni e Azimio korwa koni to e pinygi mar jokaochwa Wetangula nie sirikal kendo lead arm mar government Musalia nie sirikal kendo en foreign affairs minister to gi en bende premier cabinet to gi mamoko gin godo kata sani manyimiyo ji nyochako migi health gini gi mamoko to ok gigo koko ni mondo jogi ka owuogi obiyo joinwa gin wane ma jowa kadonjo tidwa ni mondo wago koko jowa owuogi wabwa bed go oko ka waweya wanyalo dong' e Azimio wan gi Eugene Gini wabo bet e Azimio wabro keto to sirikal tesre to Wandayi gi Mbadi bro beta e sirikal gin bende gibeda beda kama Musalia obete gi Wetangula Wandayi bo bede gi Mbadi nyanya to wan wadong' oko ka gi Eugene Gini waket sirikal tesre tiwacho kanyo ni pod bedo kuketo sirikal tesre ero ok onyal bedo ni en mtego moro nikech adira kwang'iyo jogo ma oyier mar mondo mi odonje sirikal gin jogo ma kinde mokalo chien ne kwedo sirikal ni matamra gi nono ahinya nyato mene wang'e ni manifesto mano maduong' bura mar ODM kata mano mar riwruok mar Azimio ne opogore kod mano mar Kenya Kwanza ere kaka koro gidhi loko tanga ma koro gichak siro sirikal nikech adira ok inyal tiyo ne ng'ato tikwede ere kaka dhi bedo be seche moko nyalo bedo tegu mar mondo mi kango chopo bang'e to koro jatend piny Kenya William Ruto seche moko nyalo wuok ko to wacho ni dongero na kelo gi to tich otamogi erokamano samo kelogi okelo Wandayi as a name okelo Mbadi Nyang' as a name kaka nying ok okelo ODM kata nyoro nyo en Mombasa nyi winjo kowacho gi dhoge ni gionge tudruok gi ODM e weche mag siasa en okelo individuals kata dhano moparo ni nyalo konye timang'o konye gi paro manyalo choro Kenya mbele kopo ni gidhi gi fail to mano Mbadi emo fail ok ODM Mbadi sani kadonjo kanyo to ibro yudo koting'o barupe sama odhi e vetting parliament obro tero barua manyiso ni nose resign kaka ODM chair en japiny Kenya ma professional manyalo tayo weche mag treasury nikech experience maingo Wandayi bende biro dhi kacha ka osendiko barua momiyo speaker ni koro osewuok e kom mar minority leader to bende
ose resign kaka mbunge ma Ugunja, Mbadi bende ose resign. Kamano kata Joho nyaka resign from deputy party leader gi Oparanya gi kamano. Koro William Ruto ogwelo individuals moparo ni nigi paro maleo manyalo konyo choro piny Kenya mbele. To ka gidhi gi Oparanya gi Ruto kachiel. Omiyo ka jo Kenya amua 2027 ni gidhi dala, to gidhi adhiya dala to jo Kenya yiero ODM mane onge yie kuno mondo tagi. To gimonyalo wacho Joyce, kaka ne gipingo e kaka Ruto be ne pingo. Inyalo paro Ruto gi team ne bende ne wacho ni jokar clueless, rudderless, kiang'oless gi gik makamago. Omiyo ne ok believe ni jogi nigi paro moro amora manyalo konyo piny Kenya. Mano e the same question. Ka en bende sani oneno niya paro jogi nigi paro manyalo konya choro Kenya mbele. E kaka penjo ni bende dhi ni jogi bende ne pingo ni gik moko ok timre nade. To the beautiful thing about gini Tejo is en niya ka Wamdai, Mbadi gi jo ODM modonjo ka ne pingo niya plan mane William Ruto keto ne ok nyal tero Kenya mbele. To nyiso ni gimotimore ni ber Joyce nikech ne gin gi plan mopogore. To Ruto bende duogo fwenyo ni enyewe planda ni osegongo mwamba ma piny okethore. We kora kel jogi mondo oshare koda plan margi manyalo tero Kenya mbele. An aneno ni gini en evidence ni Ruto notemo plan ne ogo Kenya piny, owacho niya planda ni ok nyal dhi nyime maber machop kama entie. We akel experts manyalo konya gi paro manyalo tero plant ni machor Kenya mbele. Omiyo onge conflict kanyo. Ne gipingo plant William. Sani ka gisedonjo to gibiro bedo cabinet. Kora atemo ng'iyo cabinet no ka Joho obedo, Paranya obedo, Mbadi obedo, Opiyo Wandayi obedo. Gibiro wacho ni Mr. President, gini ok tim kama. Kidwa ni mondo Hustler Fund okony jo Kenya, ogolgi e bottom matergi up. Ok time kaka nitime ni. Oparanya biro nyise ni itime kama. Koro mano ok nyis ni kane gipingo to koro ok ginyal giyudo opportunity. Nyiso ni kana nyisi ni Joyce gini ok tim kama to step aside tiwacho ni nyisa kaka itim. Mane gimotimore. Opiyo gini nopinge, nowacho ni Hustler Fund ok nyal golo jo Kenya modhier makel e level moro. Wase prove bang 2 years ni onge ja Kenya mosebiro e level no. Koro luongo Paranya bedna ka ing'ina Hustler Fund ni ere kaka wanyalo tiyo kode mondo ter jo Kenya mbele. It is possible. Mane gimo Paranya gini dhiti. Nyaka sani wang'e maber ni Raila Odinga to ero wang'e ni ibo ber ka ichwalo mano application mare mar mondo mi okaw olar komno mar AUC. Kapo ni Raila olaro komno mar AUC kata kamano ang'e ni nitiere jomoko ma nitiere ng'wech kode wanyalo wacho ni obedo very stiff competition. Kata kamano kapo ni Raila Odinga okaw kom makamano mar AUC wan kaka joluo bodong nado mene nitiere jala ma pod ochung' motegno nikech wang'e ni Raila Odinga dire gwenge mag Nyanza dio ene ogai ma ene ma ji winje bende nitiere ng'ato mabro chung kata mabro rwako wuoche mare makoro bro bedo kowe pacho kae kose koro marwa gi joluo gi weche mag siasa borumo mana kamano. Kamano Joyce, mano penjo ma joluo penjore kumora mora ma gibete kata e aput matindo tindo ma dongere luongo ni base. Ji penjore penja bilad. But kipenja gi nonro masetimo adieri en niya ng'ama bro rwako wuoche mar Raila Odinga marome immediately to onge. Nikech Raila Odinga as an individual nigi history mare, to history go omiye experience ma samoro ng'ama chielo ma bro rwako wuoche ni onge go. But mano ok nyis ni ok wabibedo gi jatelo. Mano nyiso ni wabro bedo gi jatelo to wabro bedo ni Raila Odinga no ng'ao ngas malo. Koro jatelo mwayudo no bro bedo kasomo kuom ngima gi historia mar Raila Odinga gi kako nowuok gi nyikwa Ramogi gi piny Kenya mochopo go ka. Koro ng'ama bro kao kanyo tok nyal tamo wa piny luo ni gi rwedhi. Kik ng'ato wuondwa ni waonge jatelo ka Raila Odinga wuok. Raila Odinga nyogai mar piny luo to kowuok to mana kaka baba gi be sama no wuok ne owe siasa kata sama ne Nyasaye ome. Raila Odinga no wuok sama ne ji ok par e kinde ka ne ji ng'iyo joma moko mopogore opogore mane tiyo gi wuongi. E samo wueni
koro to wan nyaka gi ji ma osebedo wan gi ji mosebedo moko kuom gi osebedo e parliament kuom igni manyalara 15 kata 20 ere experience ma ng'ano ongego mar telo ne piny luo gima wadongo en gima sama nadonjo ka to ne wawacho ne ayudo ka jok manotelo mbele wawacho ni wadwaro mondo koro wabed ga put matindo tindo mag luo professionals manyalo kagwa to wacho ni yawa ng'ama kama gi characters ma en godo gi experience ma en go gi both political and otherwise kawayudo to luo professionals en kabind ng'ata man gi lony e piny luo ginyalo bedo lony bila maun go e weche mag fwambo gi keyo jomoko nyalo bedo engineers jomoko nyalo bedo lawyers to ging'eny gin gi wang' mabith mar neno gik moko mopondo ka gibedo kanyakla to wanyalo ng'iyo jotendwa gi manie e paw siasa sani ginyalo bedo gi wang' ma japiny ma kawaida samoro onge go to ginyalo konyo wacho ni ng'ama kama nigi experience gi character moro mopondo ma ka waluore wate to waluore kaka jopiny luo to nyalo bedo jatelo maber manyalo chorowa mbele moingo kama nyora ilo dingo wewa so aparo ni anto kipenja pod wan gi geno ni piny luo ni gi jimati kata joma tindo nyaka Joyce nyaka sani jok ma ineno ka nie mbele e weche mag protest mar Gen Zs joluo ni eigi kendo they are shining mago nyiso ni pod kochakore piny kuno nyaka diere kama wantie ni nyaka malo jomo oyombowa nyaka wayud jotelo manyalo tero mbele babu gini ni oko ka wanyalo mana ng'iyo ni to ere bathe monengo wayiedh oko to ere gimonengo wamede to beda moromo otelnwa kaka piny luo adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa e kinde modhi mbele kod twak marwa mondo wanene ni jogo maneno wa kuonde mopogore opogore gin to pachgi en mane. Ibrahim wacho ni an Ibrahim ka an Rongo. From my thinking, I'm seeing we are headed somewhere better than the past. Lewis Wood Awasiboda wacho ni Joyce Musna jalony gi pacha Kenya ochomo kuma rach piny na jalony niya olernwa kaka Kenya ochomo kuma ber be en gima kare ka wandai gini tiyo gi manifesto ma ok margi. Haya hibo duoko mago. Joja Kinyi acho ni Joja Kinyi mar Gotagulu Seme Katieno Joyce apenjo wendo ni jo ODM ang'wen mogwela no dhi oti gi sirikal gidhi tiyo ne sirikal kose gidhi penjo no gidhi tiyo ne sirikal koso mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa odiochieng' makawuono ote meda chwala abo medo somogi ka wadhi mbele kotwak mar odede winjo moko kuom penjo ma joneno magwa penjo kanyo jopiny podi ini wacho ni Kenya ochomo kuma ber jomoko ok ne erokamano jomoko paro ni adwok jan penjo mokwongo ni ere kaka Kenya ochomo kama ber kata piny luo wawach ni piny luo Kenya nyalo bet no chomo kama ok ber but piny luo nikech sani koro watwak gi dhowa nyiso ni pakawa ni mar piny luo chomo kama ber kipenja tabro wacho ni piny luo chomo kama ber nasewacho ok onego bed ni gomo moro amora kata gik matimore Kenya kama rach te bedo msik jaluo ni jaluo ka demokrasi space mar demokrasi tin to jaluo ma nyaka yaw ne jo Kenya modong te mondo enjoy ka kech ng'eny to jaluo ma nyaka dhi ndara mondo yaw ne jo Kenya modong te oyud chiemo to kose yud chiemo go to jok mane oyudo chiemo go kata sea of gomo mar kata pek mane jaluo bedo go chung kayanyo joluo kawacho niya gin ok giti matek gikio ohala gikiang'o to space no yaw gi jaluo kata mana sechegi wan gi gik machalo trade unions gigi ka ok otelnegi gi jaluo kata king'iyo history mar trade unions te nyaka ma Papa Atuoli obete jok mane otiyo kuondego manomiyo trade unions go biro kendo no shape gi ne gin joluo Tom Mboya gini kidhi e chambers of commerce luko bok gini omiyo jaluo seting'o burden mar Kenya te for a long time kipenja tabro wacho niya ok onego bed ni watamo jowa kogwel gi niya mbadi in gi experience mar 15 years e parliament e budget committee to kendo isebet nyaka park chair ise nono weche mag kakitimo budget e Kenya ka to gi weche mag omenda
in bende gi somo lony kisomo mar gini bi kele pachi ka ikony piny Kenya. Ere gima rach kanyo jonenowa, ere gima rach kanyo ka Mbadi odhi mondo kony piny Kenya gi paro karang'o momiyo ne wamanyo sirikal seche manyo wadhi e yiero 2022. Ne wadhi e yiero 2022 ne jo Kenya miwauru nafas mondo water Kenya mbele. To ka jakom do bedo president pod do tiyo gi pach Mbadi achiel no mondo tergo piny Kenya mbele. Ka William Ruto temo mare moyudo ka ok tine to wacho ni jokama Kenya en achiel wadake te ka wadhi marach to wate winjo marach ka wawinjo maber be wate. Mbadi kelnua pachi ni okonywa e treasury ka mondo oter piny Kenya mbele. Mbadi ni nyor ni e parliament mogonu ni finance bill. Dang William Ruto chak ket joge mane siae ni finance bill chaber to jo Kenya nye tamore ni emo chako keto bed ne kanyo. Koro wacho ni nyo joga gi nyo wuonda machwanyora gi jo piny Kenya e wach finance bill ka ginyisa ni gini ber. Wakele jok manyo wacho ni gicharach mondo biolos gini. Ere gima rach ka Mbadi odonjo kanyo mondo miwa gima ber. Awacho ni jowa odhi oti. Wan wadong' e opposition, wan wadhi keto sirikal tesri. Udhi keto sirikal tesri yo machalo nade. Ka bro keto sirikal tesri. Idhi keto sirikal yo machalo nade. Tadira nyaka sani koro waseneno ka opposition. Wang'e ni Azimio ene opposition. Waseneno ka entiere kod pogruok. Nikech na Kenya bende nosendiko ka giwacho ni wan wasiwuok oko. Koro udhi keto sirikal tesri yo machalo nade. Kose koro udhi poro wach mar mondo mi une ane kaka koro nyalo sudo mbele. Kose ODM bende pod nitiere Joyce tabu mawango ODM poko wuok e Azimio. Tia samwa wueni kata kobro wuok do wuok godhiambo lakini sani to ODM pod ni Azimio. Na Kenya emo sendiko barua ne gen giol gi Azimio. To parties modongi bende bro bedo piny to wacho ni yawa achiel kuomwa ma na Kenya owacho ni gin giol gi bete Azimio. Uneno nang'o? Ibiro migi thuolo mar wuok. To kanitie gima na Kenya kele Azimio ma ok gigom blues to gibiro dhi ir Martha, jotelo mag Azimio nyaka Baba Geni, biro dhi ir Martha mondo gisae ni kiyie to kik itimri nade, kik iwuogi wayie loso gima rach. To ka gineno ka contribution mar na Kenya gi Mikai Martha Karua onge gima biro tungo kata ka giwuok, to gibiro miye thuolo giwach ni yawa onge wach osenen ni giwuok. To kata mana party machielo emo dwaro wuok. Mane kaka andika mane gindiko chalo ni ka ng'ato dwa wuok to ndiko ne jowetegi to wacho so far ODM pok ondiko ni gin giwuok. Chieng' ma ODM ondiko abiro biro ka mondo wa discuss. Aya we asoma ne ote machielo ma joneno magwa pod ichwalo no winja ne kaka jogo manenowa medo chwalo pachgi mopogore opogore. Mano ote mar Wilberforce Otieno wacho no yawre joy awinjo chenro ka an Westlands mos na wino dede weche an goda dek. Kono wino dede ni Gen Z ne onyiso Baba ni obed penya. Koro engagement mar Baba kod Ruto is not betrayal. Joma ma osebedo nominated kaka CSS en plus ne piny Luo. Owinjo wan duto wariwgi kaka oganda. Katiba oyiene Ruto yiero anyone a cabinet regardless of party affiliation. Let Gachagua to use Gen Z and Kikuyu billionaires to oversight government. Wan kaka joluo wawenegi. Aya, ote makare ahinya. Charles Odhiambo bende wacho ka ni Joyce okwadhi maber kisiasa. Sirikal otego jowa watang'uru kaka onagi. Wacho ni an ochali Jakanada school. Mago mogo kuom ote majoneno magwa. Temo kata medo chwalo nwa ikinde modhi mbele kotwak. Wadong kod daka matin kendo dede. Daka ng'wen kende. Tuatie kotwak marwo kinyi makawuono. Geno mane majo Kenya nyalo bedo gode kinde mabiro mbele. Mar mondo mi adira tungni manoneno ikinde mokalo chien. En gino mok dwa gomba. Mar mondo mi wane kendo. Erokamano Joyce, geno majo Kenya nigo kata ango. En ni e kinde mabiro mbele ka Joyce nyithindo gi ochenjo mbaka madhi nyime Kenya ka mano kwanyal kawo kuomgi. Gik matimore gi nyalo timore to Gen Zs nyaka podwa mi pongezi kata puoch makende kuom tich magisetiyo e muda matin mar dwe achiel ni. Gimomiyo wacho ni gisechenjo gik moko. Ineno ka gimiyo president ofwenyo ni joge manyo en ge cabinet moko kuomgi are incompetent kendo ok nyal tero Kenya mbele. Mano number 1. Number 2, Gen Zs omiyo wadhi bedo gi parliament for the first time nyaka nyocha year in 2022. Gimomiyo wacho ni for the first time
nyocha onge debate mora mora mane dhi nyime parliament Joyce. Ne ni president dwaro ni okal gini gin gi majority. Ikelo gino to kapo speaker ok yie kata ikel pachi to kata ikelo pachi ka in kor sirikal to an kor opposition tak akelo paro maleo kuom wachno. Udina dina itu tetete urito ni mondo speaker wach ni ji vote ti vote yes. To wach no rumo un gi numbers. Nyo waonge parliament. Gen Zs omiyo wa parliament. Nikech kochakore sani makoro ji machalo Wandai, Mbadi, Joho gi jomodongo donjo. Wanyalo bedo gi paro, wanyalo tudore paro kuom kaka sirikal riembo. Nyiso ni ka ji gik moko dhi floor of the house kata mana sani vetting mi dhi time parliament. Believe me, parliamentarians dhi timo vetting mapok nyogi timo before. Nyocha en mana ni president omiyo wa nyingegi kik wago president piny wakal negi nyingegi. Sani nitie nyinge moko madhi dong kata mana mekwa gi moko nyalo dong. Mano to nyaka wanyis jo Kenya. Nikech parliament kaka nyo nyithindo ka o invade parliament nyo miyo parliamentarians ofwenyo ni kare jo piny pod nigi power moingo wa joma giyiero. Koro sani kanitie committees madhi cheko madhi timo nonro kuom gima dho ngere luongo ni vetting mar nyinge manyo president ochiwogi. Trust me, nyinge ariyo kata adek dhi lwar ma ok dhi chopo. To mano nyiso ni koro wach yudo parliament manyalo function kaka parliament independently from president ama executive. Nyiso ni mane kuma piny Kenya chiko. Nyiso ni for me that is a plus kata en motivation ni kawadhi kaka wadhino to wanyalo yudo parliament makokel gimoro to debate merits mag gino to ka givote to givote kuom merits mobedo debated. Opogore gi parliament manyo wango kapok nyo Gen Z odonje gini. Manyo en ni ine opposition nya winjo ka migosi Kalonzo Musyoka wuoyo e kanisa moro nyoro. To wacho ni en nyingegi odhi ogo piny. Onyiso jo Wiper, jo party ma Wiper ni nyingegi odhi otim nade? Ogo piny. To mane gima ok wadwar. Obed koni kata kocha mane parliament manyo wango mane ok wadwar ma opposition gima mano kel gi sirikal without merit ne wanyalo wacho ni gini ok gima mama sirikal ni okelo ok wadwar wago piny. To sirikal bende gimoro amora opposition wacho ni ok wadwa winjo wago piny. Mano gima oseketo wa kama wantieni kaka jo piny Kenya. Kwadwa sudo mbele to parliament nyaka dong kang'iyo merits mar gik moko. Omiyo migosi Kalonzo Musyoka en ng'ama wahero kendo some of us nyaka wan pod support. To kanyal support ni wadwa go nying piny simply because oyiergi gi jok moko wadwar. Onengo wago Wandai piny niya somb Wandai, experience mar Wandai, solutions ma Wandai keto e table ok nyal konyowa kogik e weche mag sitima kata teko mar riembo gik moko e Kenya. Onengo wago Mbadi piny ni rieke gi experience ne ok nyal tayo treasury better than jok mane nitie kata moingo kamoyude. Mano onengo wago piny. To kik wago piny niya wan kaka jo Wiper kata wan kaka jo ODM watamore ni ng'atwa ok bed kono. Mano ok apar ni biro dongo piny ni. Kata en Kalonzo ema kinyo bed president. To fweny ni on the opposite side nitie Kenyan man gi experience manyalo tiyo mater Kenya mbele. Ok onengo bed ni wadwago ne piny nikech onge kodwa. Mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya Meshako Dede kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wago mbaka kotudore koda kama wachome. Wan kaka joluo kaachiel kod wana kata jogo mantiere piny Kenya. Nyakora Muge Jwangi kanye mwachopo godo e giko mar twak maru e chenro mar mbako romo. In benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani ma wachope giko. Ibedo kodwa kano wachako safar gariyo mar okinyi. Sani aneno ka odong' mana dakika matin kende to chopo sabicha mar onyangi. Bed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.